thothgi mawuok Homa Bay nyochopo e kar thieth mano ma Nairobi Hospital, moko bende chako chodhi nyaka Lee Funeral Hospital. Kendo kauno chako nenu kane untiere e pare boma ma Nairobi kaindi. Nyo un machiegni nyalo nyiso ni riwruok maru chal nade kaka josiasa moko Homa Bay to kod jotelo ka achiel kod in bende kinde mane in chien kanyo ne itudri kode machal nade kaponi pod ngima. Adwaro ni mondo awach ni wan kod tudruok mathoth. Jok mane waringo godo mane wachung godo, we talk from time to time, wawuoyo gi ng'ato ka ng'ato kendo wago mbaka mathoth. To an gi mor nikech mokoro nendo Mheshimiwa Ng'ondo Were ne en ng'ama awacho ni ne ng'ama ber nikech kata samoro kata ka udhi uchochni to onyalo goni simu moko ni kauno to nadi to mane kaka koro siasa en koro you learn through the process. So meo an gi mor ni kech kata koro owewa kaka owewa no to ne en ng'ama nyango ni simu ka nitie wach moro nyaporo kata nyasi mosebedo ka timore alwora mar Kasipul samono nyago na simu from time to time mokona ni wod mumbu wapango timo ma gi ma kin thuolo to bi wapango timo ma ken thuolo to bi gima wacho ni en gima diere nikech moko kuom jowa man wachungo nyalo attest to gima wacho ni en ng'ama ne unyalo wuoyo kata kukosa na kawuono to kinyo nyalo goni simu muwinji ka owache ewe alombe mondo mi at least wabjobed kanitiere kanyakle paro. Ano ka josiasa mathoth mawuok e gwenge mag Homa Bay